noimre. Kawuono ne untiere kar jot mar jatend piny Kenya. To nomiye report moro ma dho ngere noluongo ni towards developing a new vision for Kenya, towards first world nation. Mano chalo ka gima en chenro manyien ma koro Kenya dhi tiyo godo. Ma chenro manyien koro we moko ka kosango matimore. Aparo ni kwa kete yo mayot en ni waparo ni chien kacha Kenya ne nigi lek mare maniluongo ni Vision 2030 ma bende ne okel gi sirkal mar ker machon Migosi Kibaki. To kindego jatelo mano telo ne weche mag planning mano timo chenro go nen moluor Professor Anyang' Nyong'o. Omiyo kanye kama chenro mar Vision 2030 mane lieko wechewa mag dongruok kaka wadwa ni mondo piny wadongre ka chopo higa mar 2030 2030 makoro sani wadong mana gi higni 4. To chenro mag dongruok gi ne leko ni to ere kaka wanyalo dongore e yor uchumi kata economy, ere kaka wanyalo bedo gi gimiluongo ni social development, to ere kaka wanyalo dongore kisiasa be politically. Kaeto ne nitie gima niluongo ni economic enablers mane neno ni to ere kaka wanyalo nyayo kata neno ni gigo masiro kata machwalo weche mag dongruok mar uchumi tinyalo dhir nade. Omiyo mano e chenro mane nitie chien kacha. Koro dhi korumo. Koro ne kero neno ni to ma koro gini rumo ni to wadwa paro nade mbele. Barawa kata Afrika ma wantiere ni nitiere chenro mag dongruok mwalieko kaka Afrika nyalo bedo miluongo ni Vision 2063. Tiende ni kochopo 2063 to wadwa ng'en to wadongore nade. Omiyo nitie gimiluongo ni blueprint gi dho ngere ma Afrika oseketo kalore gi riwruok mar African Union. Wambe kaka jo Kenya wang'iyo ni to wadwa dongore nade bang' higni moko ma mbele ka. Koro wamire higni 30. Chakre giko mar Vision 2030 tiende wan gi Vision 2060. Koro wadwaro golo dream kata lek marwa kalure gi kaka wadwa ni Kenya obed mbele ka, wadwa ni Kenya obed first world. Koro watemo lieko mbaka ni to ere kaka Kenya dwa bedo first world. Koro mae mane kero nyiso Nyong'o ni nikech ni bede e chenro machien kacha. Konya riwo paro gi jorieko moko bende mondo wang'e ni to ang'o gini madwa ne mondo waket apaya mwadwa losogo kuma Kenya dwa bedo go first world bang' higni 30. Koro ne gichiwo report odiochieng' ma kawuono gokinyi ne ker ka ginyiso gigo magisenono, kuonde mang'ikruok osebede, to Vision 2030 mane wan go ni ochopo kanye. Be wayudo gik manwalieko. Nikech Vision 2030 ni emano yawo wang'wa ma wachako loso kata bypass. Chone waoge kata paro ni to Nairobi ka kidwa wuok kia Mombasa moki donje town tiluwo kanye. Magi nwa kete Vision 2030. To ma kanoko timore to koro mar